Erokamano. To tho mar jakom ni opuonjou ang'o kaka familia king'iye matut? Anto tho mar jakom ni omiyo aneno ni bolruok ber. Kendo omiyo aneno ni mondo ng'ato dhano heri ok inyal chuno hera. Dhano heri niwach gima itimonegi gi chuny mibedo godo. Gimoro nitie ma iwacho ni legitimacy. Legitimate nyaka ibed gi gimoro gi utuni gi gimoro mamiyo dhako heri, dhano heri. Raila Odinga ne en ng'ama nigi time, ne en gi chuny. Koro mano bopuonjowa niwach kane wan kata e tiende to wanyalo kawo for granted ni koro ne wan e tie Raila, bi ne chamo chamo. Aneno kopuonjowa ni sani nyaka wawuogi mondo wabed ni wabende wa embrace piny, walos gi jopiny niwach noumo kama duong'. Kama nyo Raila Odinga oumonwa kata mana ne jo Kenya. To koro wan as a family nyo en otiekowa wan nyo ne wabet en manyo en buombwa manyo en buombe manyo waimore to waneno kaka wabet kata idhi mana ka piny tek oko kucha kiduogo en kata gimoro otimre ne kata mawach ni owach ni nosemaye kura kawuono to in ma koro kendo idhi ywak ire to en momaye cha to in ma koro dogo hoyi ibed abeda gi chuny in ma koro onego bed ni hoye cha in ma koro kendo hoyi kidhi wacho ni jogo mawa kendo to en mokoni ni bed abeda gi chuny. Mano e ng'ama ne Raila en nokewoga shitem noketo chien to mar ji niwach naneno ka ji biro kata to wachone ni ah Raila an ing'e ni an adwaro ni ayud kombni an be adwa ni koro ilosna gi ng'at manoloye nogono mondo koro omiye gimoro in ok ipar ni to en to koro to owinjo nade en to odong' oko oonge gimoro omiyo ne en gi chuny to puonjowa ni nyaka wabed gi chuny nyaka wariwre to nyaka waherre kata mana kaka jok Odinga.